tuko hapa, but he's been talking to everyone. He talks to everyone. Jotelo moko magazi miyo la umoja One Kenya kaka jaod bura Masuna West Junet Mohamed bende ne owacho ni yango kuonde maduond buche mamoko ema ibiro yiene gi chungo jolar kombe yiero mabiro en mane county ma Nairobi kende. In exceptional cases like Nairobi, where ODM and Jubilee had agreed on how to share positions within Nairobi, from the MCA position to members of parliament to senators to governors, only that is the only zoning that I'm aware of now. But if there is any other agreement within the coalition, we will share with you people. But as of now, everyone is allowed to contest, and every party has the right to field any candidate of theirs anywhere in the Republic of Kenya. Chik mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya yango ni duond bura ok nyal wuok e riwruok e thuolo matin ne dweche 6 kapok ochopo yiero maduong'. Mutua kata kamano koni gitiyo gi yore duto koriwo koda doho mar neno ni giwuok e riwruogno. Wuok mar Alfred Mutua e Azimio One Kenya Alliance koro en ranyisi ni winjruoge moko maling'ling osebet katimore kendo mago manyalo loko lwasi mar siasa ndalo 90 modong' kapok piny odhi yiero higa. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mogo jokanyo makedo gi timbe mag tero nyithindo manyiri nyange gwenge mag Kuria e kaunti ma Migori sani koro tiyo kod yore mag somo kod puonjruok e jiwo lweny makamano. Jokanyo manie sekta no sani medo kata menyo kagimanyo yore mag siro somo nyithindo manyiri kagigeto neno ni giyudo somo makare maonge akwede kaka achiel kuom yore mag tieko timbe mag nyange mag nyithindo manyiri kendo miyo gidagie ngima makare e kinde mabiro. Jakom mar riwruok mar Msichana Empowerment Magdalene Mwajuma nolero ni atamalo maduong' mar joma nyiri e gwenge mag Kuria sani ni kod riyo mar somo kabende omedo ni gigeto neno ni joma nyiri go duto yudo somo makare nikech manyalo konyogi mondo mi giloka ng'egi ne timbego mag nyange. Vile hii mradi ya Msichana Empowerment kwa ushirika na Elimisha imeweza kusaidia wasichana kuwalipia karo ya shule. Sasa hawatakuwa wanafukuzwa karo, watatulia shuleni na wasome. Naamini kwa kupitia kusoma pia tutaweza kutatisha FGM, maana wengi tutakuwa tunajifunza, kwa sababu kuketoka wasichana kunaleta madhara mengi kuliko faida. Wengi wameingia sekondari, wengine wako kwa masomo ya primary. Tunaomba waendelee kusaidia kusudi wasipate kukeketwa, na pia tunaomba wanadau wengine waingilie katikati, tusaidie msichana aendelee na masomo yao. Wengine wengi wameolewa kwa sababu ya kukosa karo, pia wengine wamekuwa na mimba, wamepachikwa mimba kwa sababu ya wazazi wao ambao wako na hali duni au ya hali ya kifedha kuwapeleka shuleni. Nimefurahi sana, shukuru Mungu. Tena naambia wasichana wote hapa Kuria mzima kwamba watie bidii na wasijitie kwa mambo na ndoa za mapema, ili tena katika hii mambo ya ukeketaji. Derepe mag loche ogolo ywak ni gimedo wito thuolo mag tije. Yud kama ilongo ni dala ka inyolo Havana Estate Group Phase 4 e nengo molwar masiling 629 kende. Ni mathoth ndiko tema chok ni lo kaeto ior e namba mar 20321 kata yotol e namba mar 0725 000 222.